Bujo piny kwa Ramogi otieno mar tich adek otieno mar 15 dwe mar abiriyo 2026 ma e twak ma biro ni gi thuolo ni ka wang'iyo godo kendo wang'injo malong'o weche mag siasa kaachiel kod telo kaka nasesingoni Weda nitie ka okada na keth sani nikech ma en thuolo marwa mar ng'eyo ni to weche mag siasa kod telo dhi nade. Siasa mbaya maisha mbaya nyiso ni ka siasa obedo mogajore to kata mana japiny bende ngimane nyaka bedo mogajore. Weche mag yiero adundo maol kalau en ranyisi ni siasa nyalo bedo nade pachoka koso gin mana tugo maol kalau gie sani ma nyalo nyiso chal mar gik ma dhi timore yiero maduong' ma 2027 to gik moseneno ka timore paw siasa nyalo nyiso ni samoro nyalo chopo kama koro itiyo kod okenge moko yudo jotelo ma ok nyal kelo duoko maber ne japiny mabiro dhi e debe. Nyako Ramogi twak mar buch jopiny chakore sani machiegni. Nyinga George Bati an ka kod wenda Erick Okeyo kaachiel kod wakili Ambrose Weda. Machiegni ahinya Erick Okeyo kendo amora ahinya kido thuolo mar bire bujo piny. Erokamano George, erokamano kuom bedo koda odhiambo ma kawuono. Nyako Ramogi mosi noimore arwaki e twak mar buch jopiny. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda, in bende thuolo ni mose Nyako Ramogi ajwang'. Erokamano ahinya George, Nyako Ramogi ajwang' amoso kamoro mar montiyo odhiambo ma kawuono ni good evening, yes opaki, praise the Lord, ageno ne un kare, ageno ne usedok e udi, kendo ageno Nyasaye orito kuonde mane uwuothe te, uwuotho gi Yesu kendo utegno. Erokamano ahinya, siasa mbaya maisha mbaya. Chal mar siasa mar piny Kenya. Geno mar telo makare nitie kaluwore kod kit siasa ma samoro neno gie sani. To ma diponi ma en ranyisi mar gima dhi timore kata kaka chal mar siasa, piem mar siasa ma 2027 nyalo chalo. Nikech jo siasa moko ahinya maketo sirikal tesre nyowacho dichieng' manyoro parne ka gin gi Kalonzo Musyoka e kind jotelo mamoko ni siasa maol kala wera pim midhi pim go ka yiero mal 2027 nyalo bet uliet kanon. Erokamano Nyako Ramogi ajwang' nitie weche miwacho mag mitwach. Siasa maol kalau ok dhi pimo kaka Kenya bet. En mana maol kalau mana mano en mana ni yawuoyi nyodhi kuru motegno UD odhi kanyo motegno mochiek gutonglo maber DCP bende odhi kanyo mochiegno motek joma bende yware iye kuro to kik wawach ni mane kaka ni neno kaka biro chopo sama koro ng'ato ka ng'ato ng'ama dhi campaign ne nyawadgi onge in kendi gi wananchi kata jomunyo wane kia parties obiro kia jamoko kia ng'ane gero Eldoret giri Sudi giro biro kia Kalonzo giro biro chopo kuma ng'ato dich gi mare makoro it is too tough mane kaka wang'eyi and okobi onge gima bedo marach molo kaka ne 2007 gi 2008 obedo ka Macha was the worst mwachope moko ge biro lose aneno ka ji loso chike sani ni timo tegno chike ni timo tegno moridore ok nen ka 207 gi 28 bang 2010 constitution tie chike mang'eny judges mang'eny magistrates mang'eny rieko medore gik moko beyo miyo kik wabeda gi luoro mang'eny kik wa predict future marach election nyaka bed kama liet en gima nyaka bed maliet ko ng'eny thito kwa ok en yiero mando kara en tugo to ber bende ka en hotly contested kaka wang'ne wanyalo mana wacho ni wang'ne to joma dhi Nyamonge to nobed matin wananchi osebiro marach wang'ni wananchi kapimo gi Yes. sao nyaka gicham Wananchi nyaka cham sao nyaka gicham kitungu nyaka giwang' maendeleo kelo sao be gicham. So this time moro ni kia ngowa kia wagocha against kia Kuyu kia Kalenjin kia Kisii kia nga okanene kanon abiro Erick. Siasa ka siasa bedo gi gima timore. yes Siasa maiga mokalo kata ma 2022 nen hasla dynasty gi hasla dynasty gi hasla. Yes. Ma koro en ng'wele. yes Diponi ma ok nyisa dire gima dhi timore ka jiringo ka dhi 2027 no, this adire. time is going to be basically resources to kod maendeleo. Okay. Maendeleo timango odhi bedo kata iluonda nda winje kiwuotho mos koni wang'ne gimoro ne de kony baba malonge siem nomna mesetim
kata mana president Ruto kadwaro noduoke odhi nasia mana ma jo DCP Kalonzo Musyoka ngawa jogo tetete Maraga ma wang ni oken ne kia wagolo kia ngawa warwako ngane. Yes, Erick. Siasa kaka nawacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Ang'o matimore ni e paw siasa, Erick? E weche mag arita kaachiel kod weche mag siasa bende telo mal kare nenore kuom gik matimore? George, erokamano. Ing'eyo mokwongo weche mag arita tek, gikelo hinyruok, gisekelo nyaka koda tho e nying siasa. Agombo ni kapok aduoko wachnino to monde bende ayud thuolo mar seyo koko manyicho timore kanisa marwa mar Anglican St. Stephen's Cathedral Kisumu. Nekech pogruok e paro okonego mi wakawo yawa matindogi waor odhi ochak ketho buch jomoko. Ji onego pogre apoge paro. To ka in ok idwa winjo ma wecho biro wacho kune mokidhiye. Kakoro wadwa lokore niya ni koro ka ng'amo biro waparo ni pache cha opogore gi marwa koro waoro ne ji. Yande kuonde lamo ne jaluo luora ahinya ma kata jakwe moringo dhiye to ne ng'ama lawe iye kanyo onge koni cho pasto dhi olemne owe oyud warruok. Tindo chopo ni nyaka e kanisa ni yawuoto oting'e nyako jalo to wiwa no wil ni ntiere nyaka kuong' mabiro gi mago to wiwa no wil ni od lemo ok dwa koko. To kwa duoge siasa anyalo nyisi ni wan kaka jo Kenya chalo gima pok waparo ni higni 20 mokadho wachiero nokelo tulo manene wawito dhano moloyo 1000. Ma jomoko bende nomaki ka moter mane kot kucho loka kucho iluongo ni ICC. Jogi nyaparo ni nitie joma noter ICC kumiterie ma kokadho ICC to mane polo ka Nyasaye mana e wach tulo. Koro kata kes manoyale ICC ok ni norumo nowach ni no nitie kaka nokete aketa wakinde giluongo ni ochunge kes tudova generally kiango. To gima timore en ni maundu ni rach. Jatend migao mararita yande otimo budho moko kae miluongo ni jukwaa usalama 47. Kanotiekogi to wacho ni grube mag maundu nitiere magiyudo man gi nyingegi kata nyingegi nogolo 300 e Kenya mangima. Grube magiyawuoyigo. To Nairobi kende ni kodgi 130. Ang'o magisetimo e manyo jogo? Ang'o magisetimo e duoko ma piny? Ne waneno ka jotend siasa moko olawo e kanisa Nyeri kucho Witima. Obila ne TV onyiso wako obila ni ania kanyo ka gibakite kabisa e kanisa. Ne waneno Senator Ososi kogo Java Kisumu. Minister wacho ni jogo nyodhe Uganda. Gimoro nitie winjruok mar ratiro mar sheria kind Kenya gi Uganda nitie. Emomiyo Besije nogol Riverside ka oter Uganda. Jogi ang'o momiyo pok oduogi. Emomiyo tok kanyo ginodhi oling. Koro nyiedo komiyo jogi koro yawuoyigi nyo or kanye Kisumu e kanisa. Ariyo koro nyotho. Onge ngima monego lal e yor siasa, e yor pogruok mar paro. Kata mana ngima achiel. Koro nitie dala man gi liel. Wuod ng'ane otho, jaod ng'ane otho. Nyathi moro nyicho go risasi Nairobi kae kanie gach jatend sirkal moro. Nyaneno ka koro e kibago ne kiru kabondo kucho. Liel odong. Kata odno koro ugera geru tieki to wuon gi osetimore nade osetho. Omiyo gigi e wiya kae ndiye nyalo pimo nigi apima king'iyo kata kanyise wuok kuno ineno koro Nyaururu koko bede
jamino governor ma Murang'a neno ko oinyore kiani nyogo e Kidia kiani nyogo e Magina idhi neno jaod bura ma Iala Kanini Kega matoke nyewa neno ka makaka ok jonjore ok gin jokuoge makaka nye jo maundu kata mana jotend jotije sirkal masani koro oum ni koro dhutim tij maundu omiyo orach king'iyo ni wadong' gi higa achiel to wadhi e yiero dalili nyiso ni kare wiwa no wil gi 207 organization moro nitie miluongo ni Kofi Annan Foundation ni winjo gima giwacho e gazet kata makawuono giwacho ni nitiere nyalruok atamalo 84 ni tulo bro bedo Kenya kae sach yiero. Mano ok ranyisi maber nikech Kofi Annan ema nobiro kama wuoyo moloso kind Raila to koda Kibaki momiyo wayudo kwe. Waduog ni Ol Kalau en litmus test apogora gi okil kan jaduong' kanon Ambrose Weda mabendo siepna apogora kode paro tineno ka dhong'o kagoye okogoya mae mwadwaro ni jowa bendo tim ni pogruok nyalo bede paro to kolokre amen nekech Ol Kalau ni e constituency achiel kende ei piny jorabuon ka magoga kura kigin ginok ging'i mit bilie manyomigi iga 75 mjumbe gi nomaki molal moyud mana ringre Ngong Forest niluonge ni Josiah Mwangi Kariuki kana osewuok Hilton modhi oyud ringre Ngong notim by election iga 75 Ol Kalau gi nokoyiero mbunge mane oriwore gi joma ne chungi serikal mane kaka ne ng'ane oyier niluongo mjumbe to ninga Geoffrey Gitai Kariuki GG Kariuki noyier 1975 ndalo Moi ne nitie by election moro Ol Kalau achiel ni Moi notero mitbilie mag serikal matres gas kibrit chumbi sukari mana bila Maruto tero ni kane ja Ol Kalau muonya kachopo sa ombulu ne gigoyo ne moluor Mwangi Gidhiomi ne giweyo ng'at Kanu magiyiero Mwangi Gidhiomi Ol Kalau achiel ni kochopo general election manyewae mar iga 22 ni Mokuyu Tabalany tamnegi nono nye gocho ne William Ruto e UDA jo Ol Kalau ncho yiero siepna moro manche waiko ni David Njuguna Kiarahu e otiko mar Jubilee 2022 achiel no MCA moro mar ward miluongo ni Rurie e Ol Kalau no notho ne nje Jubilee kotim by election niwe ni ke Jubilee mane serikal to MCA otho kano chopo sa yiero Ol Kalau no chama pesuru gi chama utieno gokinyi kochopo sa ombulu negi kanye kama UDA ni nonyuole ma UDA noyudo MCA gi mokwongo Ol Kalau ang'o matemo wacho atemo wacho ni de okil Weda pache cha en mar ratiro ni Ol Kalau oklich pinyo wacho doko wang'e pes osuru mar jopiny bilion 1 mar tero ne joka matres kagimanye ginindo e dierot mar tero ne gi gas maonge petrol station magidhi time filling mar miyo gi nyaka wuoche yawa jogi nche nigi wuoche emomiyo ka nche Moses Kurio koni jachung' mar DCP poko nyiew suit to jo Ol Kalau nche choko siling 10 mondo nyiew nego suit sama ng'ato golo silinge 10 ne jachung' cha kune modhi goyo mbulu koro atieko miya dakika achiel atieko koro nyiso ni Ol Kalau ni anawuon kang'iye otonglo mang'eny asoya mang'eny waluonge na asoya ma serikal otimo asoya e matres otimo asoya e kibrit otimo asoya e gas otimo asoya e ochele jogi nye chiemo nono nyaka nye makoro jopiny chiegni wacho niya kare mjumbe wa othoe wane dongruok ta anyalo nyisi kawan ka George ka Nyasaye omiwa ngima luongwa kae buch jopiny tok kiny wanane ni jo Ol Kalau gi
dhi ng'udho ja UDA gidhi yiero ja DCP. Wakili Ambrose, Erick opogore kodi e paro kendo wacho ni ka tol Kalauni nigi sigana mar arieya to kendo wacho ni ma is a litmus test kuom gik manyalo timore e yiero mabiro ma 2027 kendo chiwo ranyisi gi Kofi Annan Foundation kaachiel kod nonro mamoko mawacho ni osetim e wi weche mag chal mar siasa mar piny Kenya. Yes. Iwinjo omera. Iwinjo gi maler. Iwinjo Kalau miwinjo ka osiepna Okeyo ol Kalau noyiero ke Jiji Kariuki ol Kayao noyiero ke ol Kalau. Ariambo. Please listen, let me talk. Loso kaka wakili. Ol Kalau constituency nobedo carved out of Kipipiri constituency 1997. Winjo wacho. Kuro en ol Kalau ne mane Jiji Kariuki giro chunge ka. Mano nie wiye. Ok nie Kenya ka. Miriambo ma beda gotieno sama nyaka nyithindi neni tiriambo di chengalanga gotieno te iriambo 24 hours. That's very unfortunate for a canon of the Anglican Church. Kipipiri, before Ol Kalau was carved out of Kipipiri constituency. MP ma Kipipiri was my neighbor. Kai kendo jawdo siepna. Amiyo waweuru kasama wagine sama wacho mwatemo puonjo jopiny kaka piny dhi kik waket convoluted information nikech wan gi sigu aenda ge president kata ge PS kata ge minister kata tie yori mama biashara mama no kethore ge oge sami donji analysis ti analysis na way nikech tie jopiny ma can understand ma winji or believe in what you are saying koro kiketa kata miriambo mama hoyanga mahwala ha to koro is very embarrassing. Okay. But anyway, that aside, Ol Kalau by election, an election will be fought. Pesa all year, mutegno both sides. Okaka outcome mar Ol Kalau dibedo, ge outcome ma Nyakach. I don't understand. Gijo Nyakach, gijo two-term generally. Yo ay makato Okeyo wachango kato go kateratira kato yanga kato timango jo Nyakach gi jo seme tutam okinyi sadek gima wacho ma wagine ni kata violence biwinjo kuri wacho sandi machal naka gima violence di President Ruto mokele Kipchumba Murkomen mokele Raymond Ruto mokele kianganga kuro chal ka gima manote bora 27 majane kalungulungu. Iwacho ni serikal poko kawo action kuom gik matimore moro minyalo ne gimeriko openjo kan joma nodhi Uganda dak Chikiti. Yes. Kenya ka kanu wechupo 2010 to newa kalo katiba ma very liberal. Serikal sani okumwodre amwoda no chupo to timo sani neno kata mnasama jio timo riot katu mako udonje koti wagonye udoguru ojobo kama ni polisi kata piki upukomji. So wane a new dispensation ma pod watemo lan watemo sabai koro sama ngato bire TV ka wami uru police their due kono oyo ginbene gi operate ginbene gi lan we are expanding democratic space to Kenya wane bodo wano bed safe kama to bire ni wajaro wane mwariek wane mwangeyo wane inspector general wane chief of general staff wane army dwan udhi Ukraine ara mondo udhi ugine one sane yudo ni police kwan kodwa eka kwa wacho kodi kanu ndieki ngeni wan kod wan gang sane gang makitugo twangadi sane koro police nyalo timo onge nyaka tim makosa waja no Okeyo Weda ngane gi wacho kendo ke land official ne gin gang giminyalo time ongi chon cha ne police nyalo dware ni wayudo jomoko ma preparing to commit a felony mago wa offenses sani gik maka mago onge okinyaro ngado ne notingo lodhe moro ne tichani chal ka gimi chalo jakuo loitering with intent mago ne crimes cho so wawe uru blame police to my car to kawan ge to moro go serikal ne to kuro wakete machal ka gima chon ne ber ne wan gi kwe gik moko ne ber jinori jinejo lemo te nyaka nyo kuro Kenya Kwanza government obiro kuro kawan ge gangs
king'iyo relatively nitie kuonde ma mistakes have happened. Kaka kanye? Iwinjo man? Nitie kuonde ma mistakes have happened. Nitie kuonde ma a lot has been corrected. Iwinjo man? Ami example. Idwaro. Yes, chiw example. Japiny gombo winjo. Sama nyo Okeyo wacho wach kanisa. Kanisa manye wacho St. Stephen's. Now I was there. Nyo antie. Ya antie. Ya di lemu. An kanon. Ya di lemu ka jwa de garambe mar kama. E ka jo wage nyo biro makombo bedo de sa nus kanisa nyo weneke. Age biro to ke ga siasa chot. Nene sama nyo gibiro gibe nyo gin gi youth margi. The army. Mana wuna sa wacho kaka Weda ni en ga bere normal, en ga bere usual. Kato Okeyo ni nego. Kebe dala get a leading the member of parliament, but dala get claim. No, Okeyo ni is the most dangerous. Tan bende kaka Weda confirm. No, Okeyo ni ngama bere nyake polo. Iwinjo wacho no. Koro biro ge joga be karo winjo na jo mo kanada grupo winjo rengo gere ne ka. Bendo wuok tesere. En ilaro space e piny luo bang vacuum ma honorable Raila. Na wacho ka ni dwaro ni government obed in between these factions. To factions to oknyal duono. Oknyal nyanya chieo to yudo korengo duono. To bo oknyal cheja ka jo tutam ka Weda kama bendo duono. No, but kaka koro jasiasa. Yes. Does it worry you ni ngima mar japiny wito? Gima chalo kama. Gima is created politically. It is very sad, it is very unfortunate. Thought setting over the years. Wawachi ni ya. Ne dire moro kawan wapuda ngama tin. Ilaro Ford Kenya bang thoja Ramogi. Itimo yiero kindu wa Malwa kod honorable Raila. Returning officer nen Manasseh Kuria. Forms ne duoko Old Saints Cathedral. Iwinja kure emane palo chame ngato waiko nyaka kawuono. Old Saints Cathedral igni ka. Political violence gigi gintie gin gik bigayo tidwoko piny to yidhi gima dagi ni biro kete kama koro ilonge kawuono ni chal ka gima sirikal duto kama koro rachie moloyo. That is how we get it wrong and we can't deal with the problem. The problem nego benu wange factions wange okede chinkoro ne kanye ngola Msumbiji ni kure then ikore these people nyaka wawuoth kodgi mwang'e to gikelo koko koso gikelo gibede ne gin jorengo gibede ne gin Josephina gibede ne gin Weda gibede ne gin Okeyo like that. Lakini biro ka koro kipipiri kiane 1975 gine those lies to worry big. Okay. George. Yes. Giluor te. Adwa duoko kama. An ng'ama riek ma bendo dhia school maber. Omiyo ang'eyo ni ka abiro e buch jopiny to jopiny winja kendo gik ma wacho gi jopiny nyalo keto e ratil. Ang'eyo adhi school ariek, ang'eyo ni 1975 nyaka kawuono ol Kalau osewilo nying nyadi mang'eny. Mana ang'eyo, mana ok ni akia, emomiyo jotelo mane yiero ma wacho kae Gigi Kariuki to Mwangi Gidhiomi to Njuguna Kiaraho Weda kopingogi. Bedo ni nying constituency no will. Manto ok gima lich, but pod wawuoyo e geographical area adiwa achiel. Mar ariyo, Yes. Adwaro niya Weda ong'e ni an gi raticha sama abiro kae, abiro kaka wendo mogwel kako gwele. Wawuo mane gimokelo waka. Weda owere go anda, an gi ratiro mar biro wuoyo kendo golo pacha e weche mag hinyo japiny kake aneno. Yes. Kendo en adier ni Weda nyalo pogore kodgi. Ta wacho ka ni kata ka Weda apogora kode to pod amiye ratiche
pod amiye luorne. Omiyo we ohanda kabisa sama wawuoyo ka. Weda to exactly. We ohanda bedo ni an paro mango ni ango era teacher. An bende ang'eyo ni Weda en ng'ama odhi skul, somo dalawa kacho, somo lembo, modhi university mosomo mobedo okil. Tindo ok oyal, tindo go poro mar Ruto ni. Mano ka wuoye ka. Opoche no, ogo agoya, but kuwa bire TV kai wamere luor. Yes. Okay. All right, Erick, king'iyo, now it is worrying. Waduto te wayiere. Yes. Ni trend manitiere ka is worrying. Wakilo wacho ni ok doyie ni nitiere jok moko ma koro inyalo ti godo makel hinyruok mar ng'ato kata keth ngima. To wacho ni sirikal owinjo bed ni chung' to kweyo gini. Ere kaka idwa kwe gini ka the political class pok obedo gi ng'eyo, pok oneno lit ma samoro japiny neno from ndalo mane igo kure weche mag Ford Kenya nyaka sani, nikech ng'ama notho ok ochier. Lit no kapok ochopo makoro gigi medore gi sani Weda. Ok onyal bedo malit ne jatelo manie sirikal kata joma pingo sirikal mondo gikoni magi makoro nyaka rum. Erick kapani emomiyo awacho kachako ni chal ni wiwa owil ni gini nohinyowa igni 20 mokalo. Pod ang'eyo ni igni 20 mokalo Ruto nok president, lakini ne wan gi sirikal. Nikech sirikal mantie ofis sechego man gi tich mokwongo mar rito japiny. Tich mokwongo mar rito japiny en mar sirikal. Koro ka japiny winjo marach, ng'amiseyo en sirikal. Ka japiny winjo maber, ng'amipamo ne en sirikal. Kanye otim okaw paro mar jopiny gi jo Ipsos nye Ulande ka. Jopiny atamalo 32 owacho ni gimor gi jatend piny William Ruto. Kiloke gi kwano matin mipuonjo dalawa pedo kacha. Tiyudo niya, jo Kenya atamalo 68 ok mor gi tij William Ruto. Nyiso ni kane en kwand klas 8 kata 2 kata lembo kata nyatigo okadho koso rem. To donge Erick manyo opog kwano ne jo mamoko bende manitiere kategori mar yes. Emawacho but wakao jachung ka jachung, koro wakao Ruto. Jo Kenya 32 ewi 100 wacho ni gimor gi tije. Yes. Nyiso ni jo Kenya 68 ok mor gi tije. Manego. Mano koro ok miriambo. Iwinja. Koro gima wacho dwaro japiny. Nikech apenji sirkal mosewacho niya ni grube maundu nitie 300. Ano kawacho Kipchumba Murkomen minister emowacho tok goyo jokwala wananchi 47. Koro risenyiso wani gin 300. Koro watim nang'o? To ka koro kawuono inyalo monj ji St. Stephen's Cathedral, inyalo monj ji All Saints Cathedral, inyalo monj ji Magawa Parklands, inyalo monj mon me wang'o wigi Rwaka. Kare koro ere ng'ama ni kare? Ere ng'ama koro ni garita? To jopiny koro yuagne ng'a? Wadi Edin Lejo wayuagne Abraham. Koso wadhi wadoge kanisa mar Anglican wan kanon gi Weda wadhi wa olem. Nyaka wayuagne ng'ato. Nitie ng'ato machamo sara gi rito jo Kenya. To rit dwaro kon gi kon. Emomiyo okinyane State of the Nation gi Ayub Abdikadir. Awacho niya okawo ji 2. Josiasa ma siro sirkal gi josiasa ma seyo sirkal. Gite gimanyo jo matindo gikoni wadhi kacha wadhi uru kodu. Kang' osenege to dala cha ema lielo donge. Ini wuok iyombi dhi. Koro nyaka wawuo ka wang'iyo niya. Kakinyi dhi e liel George tipo ka ng'ama othocha. En wuod wayu, en wuod neru. Ji wede te. Kata Weda ni koko siepna moro gona simu kae mawuok Karateng. Ni mos na okil manokewa. Macho siepna kabisa. Mwalimorego pile. To macha koro nergi. Monge na jara tiro moka jamibadhi bila ma Weda kona biro riamboka.
to kabiro kae biro wacho wuoye pacha bende alonye weche arita gi emomiyo ineno gigi awacho kuma somo gi e onge. All right. Okay, wakili. Sirikal ma Erick wacho ni ng'ato nyaka ywagne. Ng'ama nigi ting' mar rito ngima nyaka ywagne. To kotimo maber nyaka pamne. Koro sani e gik matimore gi nikech ji luoro medo kata bed ni samoro gigo ok nyal chopo 2027 to gi sani to luoro ni kuom jopiny. Yes, ni weche nyalo ok nyal bedo mayot ahinya ne jopiny. Ahinya to weche magari. Ero kamano iwinjo. Yes. Wa bonga kao thuolo mar gomos e wach biashara. Ana gia biashara mukelo loko. All right. Werigo kabisa. Yes. Kawacho. Werigo kabisa. Iwinjo wachno. Yes. To kawe Werigo kabisa. Okawe kendo dawo buka wacho. Owe gi mokelo waka. Owe gi mokelo waka. To mi wacho ni ana gine ni koro. Owe gi mokelo waka. Magario aye yen Okeyo somo so wacho no somo lakini wacho ni ka 32% support president to koro 68 gine mani luongo go waguda ni vudu mathematics nikech nitie nomi ng'ama chielo 12%, ng'ama chielo nomi 12%, ne nigi kanyo no kali somo machielo bende nekia koro wawae Kipipiri wadonjo Kalau koro en same geographical mage madongo dhanio makono oyo sama jopiny waloso kata waloso ka joma dongo koro kwago bruaha ka anyway sirikal ma is in charge. That is their responsibility. All right. Maka gemoro de maraj Yes. nyaka piny de maraj. Okay. Tage moro de maraj nyaka piny to kae timo na. All right. Winjo wachno. Gima nitie en ni ok wadhi bedo ni wanyalo loso. All right. Yeah. Wakili nikech duondi odwa bedo gi ng'ikruok matin. Yes. Sama pod kaka igere no. Adwa ni gere kamano. Yes. Penjo manitiere ka. Yes. Gigi gin gik matimore. Luoro ni inyalo tieke nang'o. Penjo maduong' kani, does it mean ni ng'ato nyaka kaw responsibility? En ja siasa. Mano bende kela bende biro penjo Erick. Kowacho ni gini chal ka gima jo siasa manie sirikal nigi magi to maonge sirikal nigi magi. Sama nyo wang'iyo gima otimore Kalau Nyahururu. Yes. Giko dira manyo kalo ni. Yes. Joma nyo olaore. Yes. Ma Erick nochiwo ranyisi ni jarit mar governor ma Murang'a Irungu Kang'ata nyo hinyruok oyudo. Yes. Maka ok gin joma sero sirikal. Gin joma ne oko mar sirikal giduto. Ere kaka idwa los ma ok kopo ni kanti kama sirikal ne gi lwedo to siem sirikal ne timo gima rach. Kama gionge gi lwedo wacho ni nikech rit mar japiny ni e lweti nyaka utim magi. Is it a government opposition thing or en gima a politically instigated chaos makoro bet ma politicians kendgi jo siasa manyaka bed piny ma winjere ni Weda kikibigi jogi ambe kaka bati kata Erick ok abibiro gi joga mondo kwe obedie. Ang'o matimore ka wakili kanon? Koro yikori awachni. Wach gi. Ineno police joma jotelo gi. Iyito gi police achiel ariyo ma kata ka giromo gi gang japar to ok nyal. Gang ng'a? Gang listen. Nene nitie kaka igina. Nitie gangs. Yes. Mag political leaders. The leaders themselves, including Minenogo, onge ya siasa Kenya ka, maonge gi his own security team. Inyalo luongo gi his own goons. Ma is a fact ma we need to accept. Magi mone wenu awinjore mokwongo. To kamano ni jo opposition to koro bet na koni ni chieng' Jumapil, yes. Mheshimiwa Orengo no biro gi lange. Kiwe police lange gintie. The other team bende lange yobiro. Police bende nitie. In fact, nikech ne police nitie emomiyo ne bloodbath okotimore. En mana nitie theory moro midwa keti ne nenore ni nitie goons gi police gin kamoro achiel to koro opposition ni koch mane mawacho ni wrong king'iyo historically king'iyo factually. Every politician omi police moro achiel kata ariyo wuotho gi bunde. Police ni boko yene chwada ji bonde lisasa we aye. Mate ka jomoko donjo ke luwo.
to gidimo de manyo diemre. Iwinjo wachno. Ok kata ni guns gi ni nyaka gibed criminals. Yes. Ena samoro kada in ki wuok ti kono wadu wete gi moko mag wago gi lai no ndiek. In. Ko wadhi mielo thum kangane. Gikoi makanga to tugo kodi to turo ndani. Ok wanyal solve this thing ka ok one realistic and straight. My brother Okeyo has every constitutional right, but he has no right to his own facts. Okeyo his own set of facts. To koni magi the truth avana. Facts are basic and straight. Kenya waka nitie organized teams milongo ne gangs. They have been there over the years. Kendo gibedo replaced. Nitie joma retire. Nitie ang'eyo kata goons machon, gangs machon matindo retire. Iluongo ni generals. Nitie joma tindo madonjo. They are there. Kisumu ting'eyo. So mondo wa tackle this problem. Yes. And nyaka be tackled by all the leaders together. 2007, 2008, kakoro jidiemore nyodiemre Kenya ka. Okni anano biro ka manano kelo kue. No. Mheshimiwa Raila himself, emano wa na pana, kakoro remo chwer mang'eny kama. To stop. Ayew ng'ado my ambition ka pogu sirkal no ka kupoge obero rach sawa odhi uru. Emano kelo kue, okni no kelo kue na nano biro ka. The leadership nyalo kweri na pana. Wane seme kucho nti leaders jogore. Ana wuona ko ira unge na jadolo number 1, number 2, kiki chwe rembe jadala umoro na wach siasa. So the leadership nyaka bed very strongly. Yes. Mwacho ni watimuru kama kick wakel lwen kick wachwe remo. Mano bullet number 1 kendo maduong kabisa ko wadrogi lessons mwango 207 208. Mara reo nyaka wa support the police very strongly. Kawane mwakedo kodgi to tin be gitin nyacha kawan go keyo ka Orlando kaka police tin e Kenya. Orlando mwakia gina didi. Sani to koro wacho ni gigore kipiripiri gigore kure gin bende nyaka wasirgi. Mara dik serikal nyaka bedi diri. Makawa diemore go Okeyo to gine dirwa ka. Wadhi court police be gona pana okobi yenu timango. Koro mage ko bedo together to wabiro bedo gi kue. To ne jomoko ko biro ka to ng'e mani ni o kiangawa kiamoro ko manyecho temo kianga mano is a wrong approach. Mabiro medo jibiro medo diemore. Serikal obede diere kin ng'age nga. There are factions. Kusin factions go gina. Sa manyere mo orengo geri Kisumu. Don't ntie jo orengo jo opposition to call just serikal. It has been part of Kenya over the years. Okay. Koso koril ipenjo kangama nyo America kuso Uganda. Kenya ka wase bedo ge joma nie serikal ge joma ni oko. Tok gin ga joma obet gi kue. All right. So kipenjo kamane be awuoro ni wakili gimomi apenji kamano en kiwacho nitiere joma nie serikal gi joma ni oko. Yes. To joma nie serikal niso ni joma nie serikal nego niso ni serikal can decide to stop joma nie kore go mondo kijoge mondo joma ka uhiro to yud ka onge ng'ama ginyalo yi godo. Mane gima natemo penjo. Ingene ya kise biro ge mind boronde ya nitie guns mag serikal then okonyi tek yini makuru konyi tek to kise ki understand over the years history of this country the political violence in this country understand ka kubiro to you can just be able to see it tikoni maboro do jobane script kaka machon. All right. To ke ne serikal ne kianga mando podi biro na diemore and there will be no solution. All right. George. E piny mangima globally pinje mosedhi piny kabisa marito kethore ma jomaundu okawo pinjego ne gichako kama. Omiyo ok en gir nyiero, ok en gir go poro. We ago poro kama wang'o nena ni odong nya wache kama. Ok en gir go poro, ok en gir tugo. Onyalo wang'o piny. Ang'o ma nyaka tim Erick? George,
okiwe bimos maland Weda dongo ogago poche ni moland ogago poro ne ka moland so ineno Haiti nochako kama nikech sirkal nochako nyayo jomaundu yawa wadak kanye wedo dak kanye to in gi an wadak kanye witimacha donge ne wanene TV ka nyithindo mabakidi ka gin gi polis to kisike umbu kacha donge nye nyako moro bakidi kata gi yewuoyi moko adek to polis ochung' e bathgi manye polis owacho ne mjumbe ma Nyaribari chache Zahir Jianda ni mondo dhi oda dhoge ka DCI Kisii pok odhi nyaka kawuono nye wanene mana ka koro otang'onwa gechegi adek mosenyiewo modwa ringogo e ndeche mokethore kawuono statistics globally mag security kawuono globally Kenya rank maromre gi South Africa maromre gi Niger gi Nigeria gi Sudan states miwacho ni ok stable rock Kenya wani kawuono rank kamano to rank kamano nango achon kata ndalo Jomo Kenyatta gi ndalo Moi gi ndalo Kibaki gi ndalo Uhuru ne wan gi sirkal ne nyaka bede ni gin be ni seyo gi ka piny nodhi marach gima ana wacho ni ya ochopo kuma onge ng'ama feel secure ami instances ka ta wacho ni niya piny dhega piny kama nyoro nitie romo mag ruodhiwa chiefs assistant chiefs Kisumu ta chiel ariyo moko manyo wuoyo koda wacho ni kanya gidok to kone gin dhudhir jopiny owuogi wadwa ni wagolo ombulu 5 million to gikonia kaka nye gidhino chai more ma gimadho kanyo matin to kone gin fair nye waseoronu ok giyudo ang'o matemo wacho ni ruodhi gi kanyo wuok Kisumo dok seme gi Nyakach gi kamora mora manye gidoke nye gidok ka chuny gi ogore manyoka dhe duko kao gimoro ni nye gidhi ka gigeno nyotimore nade nye onge koro miyo gima wacho en ni yo minyalo tiek go gini George mane miya penjo yo minyalo tiek go gini en ni nyaka bede dwaro maraching mar ratiro mar piny owacho makawuono piny owacho ema nyaka chaki gine makoro gine loch gine makoro gine kom gine manyaka giwach niya kija maundu kati sirowa kati seyowa to wamaki amaka tidhi maseno ng'eniya kidwa ng'eni weche arito osekethore makoro magina tidwa tugo donge wan gi magistrate manogo bunde ei court Makadara kacha sama nigoe ni ne kata ngimane nochot mago nyiso nyao mosebedo migao sama obila ma ujo bed ni chiwa rita ni ema ka opono timo gima chik dwani mondo timo mondo rit japiny to iri kibiro dhi kigo koko kiriedo ni obila ni oketho chik to sani ka ng'ato bakidi to bilo temo to jokova pa obila moinyo bila to bro wacho ni dak no resre ken dak no resre mokwongo ang'o matimore ma ji chopo ka Erick ma koro nitie nikech sirikal oken jatend piny mang ne wuothi kama ko joma timo makosa nitie obila moketi to kange timo gimoro to olier kuomgi iparo ni obila bende koro bedo kod luoro kaluwore kod gik mosetimore e pinyni mamiyo kata mana gima winjo bed ni gang'o gi japiny winjo bed ni dok ne giwacho ni obila ne timo mana tije makoro lokore gurogi George e TV uni miwache dhowani gi miwache Kisungu gi miwache Kiswahili asewacho ni nyaka obila gi gino wetewa gin nyiminewa obila ni bende kochopo saa 11 otieko tich odok e ot en chuor ng'ato en chi ng'ato en wuon ng'ato omiyo asebet kawacho pile clips tema asewuoyo asewacho no obila be nyaka wang'i kaka jowa inyalo yudo achiel ariyo moro manjore kata magele achiel ariyo moro oktamre kata pasta nyaka yude moro mikoni nyoro nyoringo to nyo yud kotimo gimotimore nade gimodhi maber to nyis ni koro wakaogi waketo gi manywanda ing'eno obila kosedhiga oringo otimo kata achiel ariyo gi
to kochopo sama koro ikawo ni ting' musalapi waseneno gi kotergi e doho okilo onge ng'ama makonegi jo-IPOA sechego oyawo negi kes iterogi e court DPP osekadho iterogi e court wang' oyalo kende sechego osebedo interdicted koro mae maminendo seche moko gitimore gi luor to be momiyo kawuono koro be gin be gimor ka koro piny owacho nyayo negi maundu kono gin dhi uru ka ng'ane un go dhi tiyo kodu kodo ka gin be giyware tenge matin to ok ni alando ang'eyo obila e Kenya koriw te okalo 250 okalandi mane kaka en mano ja Kenya nigi ratiro mar ng'eyo ni osuru mochulo cha chulo obila di donge waneno gi kako ndik kitero gi e college wang'eyo ni wan gi obila di emomiyo awacho ga pile ni obila ma wan go tin ma ok nyal ket machomre gi jopiny 55,000 waonge bunde 55,000 okay. obila gin mawa gin jowa gin achiel kuom jowa tijgi en keto kwe rito ngima gi mwandu to ka koro ng'wech wuok ma koro waketo ni waketo jo maundu koro be gin gilokore gir lweny to en gir lweny ma piny owacho ng'eyo ni machane kacha to time gimoro e kaka notimore Haiti onge ng'ama didware ma kende pinywa George waonge gimoro kata wapogre paro gi Weda mwachop aero mwachop seme to nyaka seme kor gi Weda ji ok jotutamte kata tok dala gi kata no wacho ni ji jotutam kata an bende nyaka wakucho ji ok jotutamte ji opogore paro kamora mora okay. to nyaka wami man ratiro no be nyaka winja okay. All right wach ni mogik Erick mondo watieki kano wach ni mowuok e chunyi mida wuoyo godo ni loso didek di ngwen wach ni mowuok e chunya owacho miriambo to you don't give me a chance wakili ibiro wacho wach ni mogik yes Erick wach mowuok gi wakili wach mowuok e chunyi mudwa chimo godo nyakwara Ramogi e chunyu kaka nyakwara Ramogi ajwang' e chunyu kaka jogo moseno kaka piny osewuok e historia mar piny gi kama piny nyalo chomo kaka piny Kenya en sani Erick George waonge gi piny moro pinywa en achiel en Kenya ni en achiel gima dawachi moa e chunya en ni waket kwe okay. En ni paro nyalo pogore oyie mondo pogruok paro kik chwer remo right. wapogre paro ng'ato nondiko buk moro President Rupia Banda Malawi nondiko buk moro nodichieng' achiel tok yiero so tok yiero bro bedo dichieng' moro achiel minyise jirani no yawre kata ng'ama kata minot kata wuonot yes. no yawre yiero nyoru monyoro ol kalau kai tok kiny nitie odichieng' wadag ka wang'eni nitie odichieng' to makende e pinywa ok wadhi Uganda all right erokamano kanon sai mondo rit jowa erokamano kanon wakili aneno kiketa kitabu mang'eny mag refuting lies atieko gi miriambo moro ne ol kalau ne jem kariko represent kora de mar ariyo magistrate manoneg Makadara nonegi police manie court ok nonegi gi guns kata thugs number 3 tarik 7 dwe mar 7 2021 gangsters nodonjo State House ma Haiti Port-au-Prince monego president bang' mane mane hell broke loose Haiti miwinjo watieki bwana Haiti miwinjo ok odwa bedo Haiti Kenya waka please Kenya waka ng'amosenego president momiyo example mar Haiti iwacho example mar Haiti no chal gi example manotimore Rwanda okay. kanonega Bierimana iwinjo omiyo joma doomsayers kukeyo kama miriambo gi doomsay kia Kenya wati kia why uremano awacho ni let us maintain law and order let the police be strong wa support gi
wan bende wabed joma olando kwe, leaders okaw responsibility land kwe. Okay. Jodolo bende jo kanisa bende obed neutral, giwe bedo kone god jibiro gore kabro kenge. Please, jotelo nyaka kaw responsibility, jodolo nyaka chung motegno, obila nyaka sir. Mano wach mar Weda. Wach mar Okeyo en ni Kenya manitie nachiel kik chwer mar remo bed ni nyalo wuok kuomi, bed ni japiny kata in jatelo. Nyinge en George Batilo, kanon wakili Ambrose Weda kanyakla kod jalony Erick Okeyo gi yawa mosiro wechegi chakre chakruok jaloko mar osebedo Liz Otieno. Nyinge en George Batilo, Trevo Mbija oriti masani.